pichni mine waneno otieno manyoro gin pichni ma onego bed ni gin pichni mamiyo wa encouragement kaka oganda Luo. Tidhi yudo ni en gino madhi puonjwa wawegi kaka onagi ni siasa marwa mapacho ka en gino ma onego bed ni ong'ala mopogore. Iyudo ni gie sani wan wawegi wasebedo kwagoyo siasa marwa ma local ma Kenya, but ochopo kama Raila Odinga ni kod the international figure mok wanyal duoke weche magwa matindo tindo madala. So kane waneno pichni gi nikech chien kacha wasebedo gi perception moro ni kata mana kind jakom to kod jatend piny ma Uganda okosebedo maber, lakini nwaneno odiochieng' manyoro ka gin giduto te kanachiel gin kanyakla. Nyiso ni tayari ker mar piny Kenya ose embrace dwaro mar Raila dhi AU. Yes. Korka kori Moses Oburu, pichni makamago Philip Pande wacho kae ni pono nokelo buok kata luoro e chuny jomoko, ahinya chuny joma ng'eny pono nyalo bedo kod luoro kata buok gin jogo mantiere paw siasa ma pacho kae. Picha makamano nyiso picha mane ahinya ok e piny Kenya kende kata e pinje maoko, ahinya to pinje mantiere Afrika. Awachaka wacho kama ni